Nyakaramogi bende isewinjo gweng' moro miluongo ni Kalandin mayudore sub-county mar Rarieda e Siaya. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, lipota mar Millicent Adhiambo kawuono nolimo gweng' ma Kalandin kendo kelonwa nonro mare e yo machalo kama. Nyakaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod lurore mana e sub-county mar Rarieda, kuma ofuyo kawuok e gweng' Manyilima modhi Opiyo e gweng' Chiro kata senta mong'ere ni Kalandin. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Kalandin, ang'o miparo ni ne ochake ni Kalandin? Nyakaramogi ka wachako wago mbaka kod jokanyo kata jodak kata johala mawuok e alwora ni Makalandin. Ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng' ni senta kata chiro ni maong'ere ni Kalandin. Kaka no nitie dip moro kama ne ithiedhe dhok. Koro nitie tuo moro manobiro mane wacho ni Kalandin koro nithiedhe gi jo veterinary. Yes. Ingeno no wayudo ka jodongo osechake. Koro jodongo manochake go gine ma ging'eyo kaka ne nying no biro. Nying no kaka ji nochaka kaka inyalo chako gimoro to gino dhi mbele. No ok en nying moamini. Ng'ato nyalo chaka gimoro kamano to gino dhi adhiya mbele kamano. Nyakaramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' kaachiel kod johala oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng' ni senta kata chiro ma Kalandin. Wekoro wawinjane ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak chiro kata gweng'ni kata kae ni Kalandin ni kanye. Nying Kalandin noyudre nikech wach tuo mar jamni no. Nikech niluonge ni ndin gi dhok mane joluo machon ne nyaketo ne gimoro. Koro ne ka tuoche dhiang' owuok dhok gi jamni nyaka ponde gini nikelo gi tuo no ne joluo luongo ni ndin. Kaka tuo nyalo bedo gi nyinge moma kisungu to kod jopiny nyalo ke gi nying moma gin ma ging'eyo. Koro ne giluonge ni ndin. Koro ka ji ne biro ga koro ji ong'e ni wadhi ka gichopo kanyo ni wadhi Kalandin. Kaka ng'ato ne luonge ka dala kata dala ng'ato Kalandin. Koro mane ndin mane ji ong'iyo godo nyaka kawuono. Koro kwa dongo kwa biro kamano wayudo kamane kaka iluongo kanyo. Koro kani ichanjo jamni kanyo gi tuo mane iluongo ni ndin no. Koro ma giluongo go place ni koro ni Kalandin kech kato gweng' ma wantie ni te en Ugo. Kalandin en natiere bur moro na matin ma ji idho mtoka gi ute nyuka moko mani iruga gwata ka ng'ato ne ni gwata nyuka od nyuka mar agwata bathe kocha ng'ato be ni od nyuka mar agwata bathe kon. Kalandin ochak luonge 1936 higa mar 36 gima chakre August ka bino December. Koro biro ne ka emane chief company tie mani bire ya leji emane orders moa ka DC Kisumo ikelo. Koro mane chakruok ne kapok ochopo 30s ka dubu 30s. Koro 30s mabiro 32 waindo biro kanye Sembo Bay gichako dak. Kor ka gidwaro kothe wage njugu nyim kaka wino wacho gik mang'eny molo nyim njugu ogodo. Koro njugu ne aoyoma not nyim njugu ne aoyoma nyim ne asakwa gasembo itero nwa indi. Koro wuoth mane time kamano to go hala mabe jalego be kelo nyim gi jogem gi seme mabathe koni. Koro ji biro ka Kalandin ka. Koro ba jinti wadhi kanye wadhi ka jaindi kuming'eyo ang'o. Kore mang'ama last noluong ni Kalandin kaluongo ka jaindi winjo mane formation mar Kalandin. Gweng', chiro kata senta ni ma Kalandin humbe landore kod weche kata timbe mage. Kalandin gong'ewa kaka johala. An ohala matimo ohand bao. Jonam ng'eny ka
jo pur bende wang'eny go ka kech wan gi puothe mag pur. Lupo bende nam nie Buaya kaendi. Watimo tich mar lupo no. Koro wan waber kamoro amora. Wan johand apiko kama intie ne. Wan johand welding. Wan gi chiro e toka ka. Wan johala mopogre opogre. Humbwa to tinde rach. Mok to ng'awachi ni humbwa ber, humbwa rach. Nikech gimiyo humbwa rach. Humbwa kae monege chife dalane. Mana achiel kuom richo. To humbwa ka sa adek ok inyal chopo kacha kokomai kata simu. Okomai simu, simi kawo madhigo. Titong'i be. Mako kitang' to simu no wach no dhi adhiya kamano. To bende ok nyal ng'egi. Hotel ne onge ndalogo. Ne nitie Kalandi. Mini chame kitumbua. Masani uluono manda. Kupija wunu moloka. Koro koni kidhi Kalandin. Idhi madho chai. Tichamo kitumbua. Kitumbua chalo nadi. Kitumbua no idho Hindi. Mano agi kocha. Tukuro donjo ka. Kajo kuro ng'e chiele. Mano mochako medo gero Kalandin. To bende Kalandin osenyuolo dongruoge e ngima jodak kaachiel kod johala malworani. Kalandin ga dongruok ma wan go en gorofa moro be aneno bathe piny kacha, nitie gorofa masani wan go kacha. Moro bende nochaknwa malo kacha ma be pod en lo moro be nie bathe koni. Stima ne onge. Mapani jomochako wa stima ni ne en tuju. Waluka nodonji okelonwa moko kaliel matin. Koro security emwa yuaga ahinya e Kalandin. Ka compare gi chon dongruok manyalo kwano gine ma wacho kaka stima, yudo ka stima onge ka, sani wasebedo gi stima. Ndara ne waonge go, ne wan gi ndara man gi potholes mang'eny. Sani ko wan gi ndara maber ma wanyalo timo gik wanyalo timo. Ne en kamoro ma notimo bungu kabisa. Ne onge gik masani nitiegi. Koro nitie kambi moro manobiro gero ndara ka. Niluongo ni Kamkon neni ka. Koro kobiro to Kalandin ka ochako yawre mos. Koro gibiro to gigedo kaka gigero ndara. To jo magero rental be gero rental. Koro Kalandin ochako yawre. Kunde wantie go ka. Wan gi mabenjo piny ka. Wan gi ndwara kacha. Wan gi memba ka. Osiptal nitie ong'ielo toke ka. Koro kae wan gi IBC office. Karka. To kae mwachako wabedo gi ofisi dio. Obed sani kokobedo transferred. Mano kelo dongruok mokelo machiegni sirikal. Kae mwane gi udi mag Ministry of Works. Makoro bedo rented. Government keto offices mage dakie. Kata obedo ni dongruoge achiel ariyo adek ikwano Kalandin kae. Bende nitiere kod kwayo ma johala kod jogweng' ni godo makokel e alwora ni ma Kalandin, to Kalandin biro metni machal kod gwenge mamoko. An Kalandin ka gima kwa sirikal ahinya, chiro nego gernwa ka chiro moro malong'o gi security onego bed ma strong. Kata ka in gi silingi moro kata 500 moro, en gima inyalo geng'i kinda resika mondo mi chop ndwara to in ng'ama osenegi. Ndo kidhi ong'ielo mondo mi chop ong'ielo, in ng'ama osenegi kindara dons kanyo. Molo kanyo rach seriously, itong'a ji, molo mine matindo ge koa chiro ka. Gin jo mitong'a kosta ni osewetane matin. To en ng'ama itong'o. Sani koro gik mwaremo mokwongo gima duong' ahinya en security marwa. Ok wane ka samoro bernwa, nikech waneno ka gik moko maonge siri mag joma hinyo ji gi gik moko gi dwa ng'eny ahinya seche mag otieno. Koro wakwa sirikal ni mondo gijiwnwa kod security kono. Nitie ndara kae manowuok Seme to gore Kamito monego kal Kalandin ka kadhi ka Elija matudre gi ndara mabondo. Ndara no osebedo mbaka. En mbaka migoyo to ok lose. To ndara no onyalo konyowa kabisa nikech ka en ndara mogolam to odhi konyowa nikech nitie chiro moro igero malo kacha gi police station igero malo kacha. Mheshimiwa Eliaudo Walo ogero chiro kacha, ogero police station kacha. Koro kandara ni onge to onge kaka chiro no dhi tiyo. Lakini kolos ndara ni to chiro cha dhi tiyo nikech en chiro maduong', oselose maber. But walak ndara ni. Koro sirikal koyie
to konywa gi ndara moa Kalandin kadhi ka Elija. Sirikal wakwayo ni mondo ayude skori maber makata kaloko anda moro to pesa nano nyalo konya gi nyithinda kata nyalo chulo ni nyathina moro fees. To ka koro dhi omaya go kata e ot dong atim nang dongo kura adhier ok anyal. Koro aluoro kata loko ohala nikech ka loko ohala tibiro maya. Uoge kod polis manyalo rito wayo malong'o.